Wasuri nyakoromo gi jodak ma tie kuni mayudore e Ndeya e kaunti ma Kiambu kwano lal bang' koth mapek ywero puothe kod udi magi. Gikwano lal ma osekelo kendo ma oketho koda ka ohala kata kosti ma thoro lal kinde ka kinde. Jotelo mawuok kono koro dwaro ni sirikal orese jodak makuro kalure kod midhiero ma okwakogi. Gikoni midhiero mabiro kod bede koyo tiyo kod pige maricho kod moko mabende ok nyal dhi makare nyalo miyo gi tuoche magalagala kendo miyo gi luoro. Kila kitu imeweza kubebwa na upepo ambapo imekuwa mkali sana, yenye imeng'oa mpaka mabati na roof ya manyumba, na sio hapa peke yake, ni kila mahali ambapo upepo umepitia. Kulingana na ile upepo ilikuja tu kwa ghafla, tumeona tu upepo imekuja, tukaona mahindi sasa, mahindi imelala, imetuharibia mahindi, tunaona miti inakatika, miti ingine inang'oreka mpaka na nini na mizizi. Sasa ile hasara tumeenda hasara kubwa, juu mahindi imelala yote.